oluwonwa wachno e yo makare. Wadhi achiel kachiel wane gino matimore kanyo ka bende Walter Nyambaga nyisowa mathoth mago matimore e romono mar Azimio. Walter. Lydia, tupo site mana kaka ne owachore kinde mokalo, omiyo nyaka chop sechegi ni pod owacho pod dhi nyime, omiyo pod wadhi mana go kambi kaendi ka chenro mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ma bende igeno ni ogai mare Raila Amolo Odinga biro chopo ka thuolo machuok wa sechegi endi mondo mi olos kod johera mage migeno ni nyaka chop sechegi kwan gimedo molo e alap mar tuke kaendi ma Kamkunji mana motenore kod kar jot ma Shauri Moyo, ma bende otenore kod chiro mar Adhai ma Gikomba mago mako kuom kuonde moluore. Nyaka chop sechegi jodito mopogore opogore osemolo kaendi kokelo kanyakla kata jakom ODM e bade ma Nairobi kaendi George Aladwa kod jodito mopogore opogore bende nosechopo kaka moko kuom jo od bura nyaka chop sechegi ni maling'ling' ne oselieko ni ne giromo kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kapok ochopo kaendi. Kendo bende moko kuom weche ma wantiere godo en ni thuolo machuok wa sechegi igeno ni jakom mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kaachiel kod jodito mamoko nyalo chopo kaendi mondo mi chak ayanga kendo bende olos gi jopiny e lap mar tuke ma Kamkunji kaendi. Nyaka chop sechegi igeno ni moko kuom kuonde ma Raila biro dhi lose okelo kanyakla e kuonde adek kamigeno ni onyalo bedo kod gimiluongo ni chung' ma dho liech dendo ni stopover koloso kod jopiny nyaka ochop kaendi. Mano kano jatend NARC ma jalup ogai mar Azimio la Umoja Martha Karua biro dhi loso kod jopiny kateno ogai mar Azimio kaachiel kod jomoko kuom jodito mopogore opogore, mak mana ni nyaka chop sechegi pok oyangore ni Kalonzo Musyoka nyalo chopo ka, mak mana ni igeno ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance duto nyalo chopo ka. To gima duong' moseyangore en ni nyaka chop sechegi en ni dhano medo donjo ka moko kuom gigo ma bende jopiny mane waseloso godo ne otemo lieko ni gigombo winjo ka jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga biro dhi loso negi ni to ere kaka idwa ket piny owacho tesre to kata rango kit kaka inyalo los weche mag ochumi pacho kama jopiny osebedo ka ywago, ka bende moko kuom jodito mosegolo lewgi motelo ne chopo mar ogai mar Azimio wacho ni kit ng'anyo, kit romo maket kod mani opogore kod ng'anyo mane oganda geno ni nyalo bedo katimore ka, mak mana ni arita oketi kendo bedo redi malich mokalo kaluwore kit kaka romo maket komani mar Jamhuri Day. To motelo ne mano, Lydia, en ni pod wago biro ka nitiere kanyo nitiere kit dhano mopogore opogore mochopo kaendi. Moko norwako lewni mag duond bura mar Jubilee, Wiper Party, Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka riwruok magi kaachiel kod ODM, kata moko kuom duond buche mo okelo kanyakla riwruok no mogo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Omiyo kachiel kachiel nyaka e studio, Lydia, ponono in kod penjo, mak mana ni pod wago kambi kam mar pedho ni e ler gigo madhi nyime e alap mar tuke ma Kamkunji kaendi, Lydia. Erokamano ahinya, Walter Nyambaga. Mano kanyo jafwambo marwa Walter Nyambaga kabino luwono wachno achiel kachiel koya Kamukunji Grounds e buore Nairobi ka, kendo Walter go tach kanyo kaka owacho ako site na bila shaka ang' nonyiswa duto mabende ang' ne timre e